Ni mar Ulinzi Starlets gi Kenya Police Bullets no wuok amodhi mar gonde ariyo kuom ariyo tuke mag wakeini lig maduong' pacho ka mano bagi alap ma Ulinzi Complex. Kibra Soka gi Bungoma Queens noyudo loch kindgi gi tim mar Nakuru City Queens gi Zitex Parks kaluwore. Ulinzi Stars noyudo gol mapiyo e dakika mokwongo mar tugo mokalo kokalo kuom jatugo Kihara Linda kapok Fasila Dhiambo lone Ulinzi gol mar ariyo. Kata kamano Kenya Police Bullets noloyo gol margi mokwongo kokalo kuom jatugo Lydia Koth e dakika mar 38. Bullets noloyo kanoyudo gol margi mar ariyo mano miyo gi points achiel kokalo kuom jatugo Rebecca Okwaro mana kapok jotugo die yweyo. E tuke moko mano bagi e piny mopogore opogore, Kibra Ladies noloyo club ma Nakuru City Queens gonde 3-0 ka Bungoma Queens to noloyo Zitex Parks gonde 2-1 e alap mar Ruiru. Club mar Viga Queens omako thuolo mokwongo e ligno bang' tuke 5. Mpira hujatoka nje. Rebecca anaingia Rebecca anafanya nini? Piga chenga, leta cross nzuri, hatari Rebecca. We started very well, but maybe the last 5 to 10 minutes, the last of the first half, we lost concentration and the opponent utilized on those chances. So although I feel there was miscommunication between the ref and the referee, the first goal. We had to pull up from 2-0 down to come and at least get a draw. But all in all, the girls pushed well and they gave us at least 1 point. Team jolweny mar Kenya Defence Forces